Kwa wake sasa maji ametuingilia kwa nyumba. Vile tuko hivi tumekaa tu kando. Hata hatujui tufanye nini. Tutaki kupoteza watoto wetu, hataki kupoteza wananchi wetu. Kama hapa kuna shule, watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa. Watapitia wapi wakirudi? Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Almost 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Tuna vacate watu kutoka kwa manyumba zao waende safe places. And again tunashirikiana na other partners. Red Cross wako kwa ground kuensure kwamba we create camps ili watu wetu wakuwe safe. Jatend migao mar somo Migos Ogamba kwayo riwruog jopuonj mbalariany mondo miyo yie kawo omenda moketnegi tenge kendo ma owinjore ochulgi e kidienje ariyo. Ogamba manoloso e kaunti ma Mombasa kama nitie kweromo mag riwruog tiego tije lwedo Kenya Association of Technical Training Institutions okoni sirkal kokalo kuom migao mar somo osechulo gowi maromo bilion 7.7 e kidienje ariyo kendo mano owinjo bed gino makelo geno ne jotijego mago ma sani ni ng'anyo margi ma ondalo 50. We came to a figure of 9.7 and we agreed we'll pay them 4.3 billion immediately, which we did, 7.3 in this financial year and another 7.3 the next financial year. The 4.3 billion has been paid, the 2.7 billion has been paid. So government has shown good faith and commitment to settle these historical debts, which are not a debt that was incurred by the Kenya Kwanza administration. It was incurred before. So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward, we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with Kupet, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with WASU. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer. Anyola mano mara japunjre majaiga par kodadek mane obambe mauchonege yo moro magalagala e gweng ma waondo e kar chung bura ma Suba North dwe achiel mokalo koro sani yuago ratiro banka do mambita ne oweyo thuolo achije ariyo mane obila omako kaluwore gi onge mar neno maromo kata moromo kanyo menyalo donjne godo. Aila Beach ni kod lerno. Achiel mokalo japuonjere ma jagina 13 Meritriza manen ja grade 7 e skund primary ma Kamsama ne obambe mochune gi konek ma coach gi achije moko odiochieng' kane odok dalagi ma bang'e to noduogo jwang'o ringre gi ngapaya. Bang' nek mar japuonjere no, obila mag okwach kich ne ochako timo nonro margi mane okelo meko mag achije ariyo ka familia mare osebedo ka rito ka gitero lembe geno mondo giyud ratechgi ka gichak chano chenro mar iko nyathigi no. Kata kamano doho mambita kor juma ne oduogo weyo thuolo achije ariyo go eko werani ne onge neno moromo manyalo miyo burano dhi nyime. Familia mar nyathino kotele kod wuon gi Silas Okelo ywak ni chal ka gima nitie tuk paka gi oyieyo e kes mar nyathigi no. Koro gima nyobuoga kodhi e kot kosemak achije ariyo mosebudho e kot kanyo nyaka nyathina ne tho ene muchari ma post motamo tim diriyo. Koro ka kot biro jomo ai kot anyo pesa tama jowadwa jaode manyodhi nyo ng'ato koe ga piko jaoda nyogore pinye kot ko winjo ni jonek korigolo ler kapamba nyoma kodhoga puda onge gi kwe nyathina ni nyocha tara odaka. Min japuonjre no Christina Tieno openjo gimomiyo obila mag okwach kich mane ogol mane log tich mar obila mag okwach kich bure Nairobi ne nyalo bukore mako jomoko nono ma ok achije ni gitero nyim doho. Kani itimo ne nyathi Chabero mar ariyo no wacho ni no kawo suspects 3 gine samples 3 koro samples 3 gi duoko no oseduogo duoko achiel ariyo ne pok oduogo koro duoko achiel manoduogo ni noyudo ka jogi nokorepo nyathini koro no golgi nikech nok gitimore piny joma notimo ne nyathini reping gi kia no gol jogi ni giler to kang'eyo ni nyathini no repe no ngima koso repe to negi mano gima no mako dhoga naparo ni sirikal dhi miya ratich nyathi to naduoga yudo ka jok mane sirikal ooro
miluongo ni DCI kare gin mana jodonga ich. E dwe mangima gi nus jogi nyalo timo nonro maduong wach ni joma nomaki gi gin joma ler. Familia no koro dak gi luoro ka giwacho ni familia mag achije manowe thuolo sani koro nyiedho negi kendo gone gi siboi ka giywak ne sirikal mondo yie okonygi gi yudo ratiro mar nyathigi no. Nitiere anyuola achiel kuom jok ma ne niye no oyanya kendo nogoya mba kendo no othiano na adieri ka in gi lit giri okethi to ng'ama no yud no ketho giri yanyi kendo goimba na bedo gi buok to buok mana yudo ni kare piny ni ka in gi lweti nono tinyalo nyoni kata ka udheri e pap kama eki ma ng'ato odhi uso. Onge kodgi gi wach nikech wan ok wanyal timo tich kot. Penjo wa maduong' en ni kogolgi oko magi duoge gweng' ka to no luongi ni suspects dak ginyiswa ng'ama gimako magiweye. Sirikal dako siemo ni wagolo joka to wamako ng'ane gi ng'ane nikech mage jonek. Aparo ni justice pok oyudore. Jalup komishona Mambita Peter Mutiso to wacho ni achejego ne owe thuolo nikech doho ne oyudo ka onge neno moromo mane nyalo miyo iyalogi kane okoni kes no pok olor kendo obila ni kod maling'ling' magiluwo mar mako achije te kane osingo ni familia no nyaka yud ratiro margi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Lit, gano ni anyuola boyudo ratiro mabende giwa kendo gimanyo. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne chenro mag gero udi mag manengo gi oyweyo madhi nyime pacho kae kowacho ni mano dhi kelo fuong'ruok e weche mago mag laro lowo. Ruto ne oloso e kaunti ma Vihiga ma otieko limbe mare gwenge ma imbo mar Kenya ne omedo wacho kanyo ni chenro no kod mamoko ma otayo pacho kae ni kod lek mabeyo mag tieko dhier. Jotelo mawuok e imbo mar piny Kenya bende otiyo gi thuolono mar singo ne Ruto sir lwedo. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. I am asking members of parliament. I am asking all leaders. We will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. Umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Kwa hivyo sasa sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla. Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Kama chelo ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda joma sawa mar Kenya mondo lok pachgi e wi kit jotelo mago magiyiero kendo gisum kit jotelo ma osebed kata kiyiero e duond bura mar ODM. Gachagua ne oloso ka opuoyo mosenindo Raila Odinga ma owacho ni en jago mane oten gi jotelo ma wigi lew kendo mane ginyalo gimbi mar telo. Ne oloso e kinde nyasi mano mar Ngemishi Awatho Festival. Wawinjane kaka nobedo. Manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda joma sawa mar Kenya mondo lok pachgi e wi kit jotelo magiyiero kendo gisum kit jotelo ma osebedo ka yiero gi duond bura mar ODM. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. Gachagua oloso ka puoyo mosenindo Raila Odinga ma owacho ni nen jal mane oten gi jotelo ma wigi lew kendo mane ginyalo gimbi mar telo. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds.
Teni nyinyi mnanipatia Kawanjiko wa Matinga wa Makeki. Ne oloso ikinde nyasi mar Ngemishia Watho Festival. Kendo medo jaro tend William Ruto ka wacho ni sirkand Kenya Kwanza ojwango jo Mount Kenya nyaka ne kire oko mar sirkal. We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka korka kore okwayo jolonye sectors mamoko kod ojende mondo donje chenro mag siasa mapachuka. In addition, for going for those elected positions, do also determine to make sure there will be no rigging, regardless of the fact that we have a Ruto-led IEBC. Gachagua bende olero ni weche mawachore ni en jalman koda kwede mag dhoudi gin mago mag miriambo ma itimo gi jogo mantiere e sirkal ka gin gi ageta mag pogo jo Mount Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okone oganda luo mondo mi kik bed gi kibaji mano bang' tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. Ka okoni Odinga ne oneno mbele mane omiyo yie tiyo gi jatend piny Kenya William Ruto ka owacho ni jotelo mane Raila oweyo e sirkal mano mar Manywanda ong'eyo gima ne Odinga dwaro ne oganda luo. Mbadi ne oloso e kinde mar nyasi mar solo omenda ne kanisa mar Bongo Full Gospel Church Glow mane obagi e sikund primar mano ma Wahambla e kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Okoni ODM gi oganda luo mangima biro siro jatend piny William Ruto e yiero mar 2027 ka okoni tok 2027 nitiere kama oganda luo ong'eyo e telo mano mar piny Kenya. Jaod bura ma wendo Walter Wino to ne osiemo josiasa moko e piny luo maloso e weche mag bedo ogai kata kingpin mar oganda luo. Machiegni go wadonjo, lakini kapok wadonjo kono aoro jo, aoro Paranya, aoro Wandai, Mbadi ni kono mondo gikelwa wach d'ang'o mane kono kapok wachopo kono. Ji biro kelo weche mopogore opogore to Mbadi bedo duogonu report ni kocha ber nyaka ne wadonjie gimiya pala an Mbadi ni an ema an go pala ming'ado go mwandu mar Kenya to wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Kang'iyo jowa gi to sama koro chako goji kogno joma nyalo chopo kodwa kanan ok joma dwa luongore ni kingpin. An akia kuma iyiero joma iluongo ni kingpin. Weche thoth nyakora moge jwang' wacheke kanyo aduogo ka kod mathoth dakika odong' mana achiel romo saa 12:30 aduogo kod gazet nyinga Cleophas Oluoch kisumo kanyo kod mokeo nyaka chisango pod antiere kodi ka ote ma yoro kar kang' wasomgi mana kaka chenro bende medo mana sudo nyime. Kik idhi mabor, kite manaka. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anairi ya Prita. Tokendo kimora mara wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ich lach nonego okal tako. Mano
Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pith kata gwen, pith dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dalo kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nyakora mogi jwang machiegni wantiere kodi kar kae chenro ni mar rupiny ka wachako kae kod nonro ma gazet adhi bedo kodi Kenya Kigiko ka ntiere kae kod Eric Okeo Kizito mar mondo warang gazet ma kawuono adhi bedo kaka tayi nyinga Cleophas Luoch ja Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka sango Kizito chio nade achio makar Cleophas odokero ka Nyasaye momiyo okiny masani kendo en okiny majaber dalili kata ranyisi nitiere nodhi bedo odiochieng' maber Cleophas. Mana kama rangi kar kae gazet ma Daily Nation omiyo pek interview kata twak mobedo kacha kod Oburu Oginga gi jo gazeti mano ma Daily Nation mano ka nitie kar kacha ne exclusive interview nobedo kode ka juma mokalo gik mathoth ne olose kae kan ka kod Trevor Ombija to gik magi bende onwoyogi ka ntiere kacha e wang' jowi machielo bende ma pacho ka kendo ka ne girange ka giloso ondik nyaka kani simbe mogik manogo ne Raila Odinga ng'ogini mane giwacho omiye peke ite mar 4 kod ite mar 5 mano ka ntiere kar kae gazet mar The Standard to miyo pek wach mano mar nek mago mag jong'anyo kata jogo mane ntiere piny ma Tanzania to kiero mabende nobagi odiochieng' mano juma mokalo gik mathoth mantie gini kata Tanzania massacre gik mathoth wachako kod gazet mar Daily Nation mabende lose wach mar Oburu ni Cleophas
Gazet mar Nation koro kete kanyo maduong' wach ma ogai mar ODM Laktar Oburu Odinga ne owacho kod od fwambo ma Nation kanyo. Owuoyo koro wanya wacho nang'o. Oburu Odinga ema koro mako wi rwath. Oburu Odinga koro tayo duond od bura mar ODM. Duond od bura miwacho ma kata Gachagua bendo yie ni duond od bura maduong' ahinya pacho ka, duond bura molose yo makare. Ma kineno kanyo Cleophas, Oburu nowacho nang'o. Duond od bura mar ODM ok biro kawo gino matin ne jalup jatend piny Kenya yiero mabiro. Miso nang'o yiero mabiro, jogo ma gibiro bedo godo e kweth achiel, lemo matin mogik ma ginyalo yudo en mar jalup jatend piny Kenya. Mama koro Cleophas kelo twak kata dhi kelo twak mapek ahinya ni to jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki man kod William Ruto wachne dhi bedo nade. Ka ODM ramo nang'o ni gin matin mogik en bedo jalup jatend piny Kenya. Ma koro dhi kelo twak kanyo malich ahinya, miwacho ni ma bende koro nyalo miyo kata koro gimany kwethno manyalo yie dwarogi. Mama iwacho ni nyalo miyo kata bende koro gidhi giriwre kod kwethno maketo piny wacho tesre mano kama Gachagua nitie kachacha mar mondo mi giyud kama luma kama. Tiwacho ni kacha bende ka gidonjo bende tungni dhi bedo nikech gilak seche gi nitiere jok mantie kwethno matemo goyo karata kon gi koni ni ka ng'ato yudo fwadho bandera to ng'at machielo bedo jalupne. Koro Buru nowacho kama nang'o ni ka gidhi piny mogik ahinya to nyaka beda beda lemno mar jalup jatend piny Kenya. Ma bende no wuoyo weche ma bende Sifuna osebedo ka wacho kalure kod duond od bura mar ODM. No wacho nang'o Sifuna nitie kod ratiro mar wuoyo wacho gik mowacho ko wacho nang'o winjruok mantiere kind Kenya Kwanza kod ODM nok en mano mane owach nang'o ni dhi nyaka yiero ma higa 2027. Owacho ni winjruok margi kata tudruok margi notenore e mise 10 mane giketo kanyo. Mise go ting'o ka Cleophas mano mar neno nang'o sirikand counties orit makare kendo gido pok mowinjore, ngima oganda oriti, koro nek maka gi kacha nthi oganda lal godo mago we neno ni piny tayo makare kod mamoko kanyo Cleophas. Ma bende nowacho nang'o okotwewa kochop mwaneno nang'o winjruok ok ni makare, wabro bedo thuolo mar manyo jogo manya bedo kodwe winjruok. Koro weche nitiere kanyo mathoth ahinya makani penj ni to Kalonzo neno nade. Nowacho ni Kalonzo en jasiasa man kod ombulu mare mopoto, to nowacho mano ni ginyalo sire ka gintie kode kweth achiel, to ka entie kweth mok margi to bende koro ok ginya sire. No penje nyaka Matiang'i, okuni Matiang'i ong'eyo mana kaka ne tiyo ne piny owacho, notiyo makare. Ni to Gachagua bindi ng'eyo ni Gachagua ok ang'e malong'o ahinya, ang'e mana ni seche moko nwatiyo kode kanyo machiegni ahinya. To Maraga ting'e machal nade. Maraga kono ng'eyo kaka neno okil nen ogai mar do manotiyo makare kanyo. Koro mano ogai mar ODM omako wi rwath, osembo rwath, kendo kata babu bende noloso wacho nang'o mano nyathigi lemo modwaro koyombe nomination timiya orwako ji duto te. Ma bende obedo koloso kata kendo wacho ni Mbadi, Wandai, Joho, Oparanya, jogo ka loso giloso lo ODM. Ka gida loso lo ODM nyaka gi resign. Igweta ok giwuok kanyo e sirkal. Sani koro gintie piny owacho. Sani gin e sirkal kendo kanyo e kama gitime chenro gi Nyakura Mogejwang'. E ite mar 2 kod ite mar 3 gazet man nitiere kar kanyo Nyakura Mogejwang'. Ng'eni mano mar Daily Nation to iye kanyo nitiere sigana mokwongo warang ite mar 2 nitie jogo mokwedo duoko mano mar yiero mar Samia Suluhu Hassan kaka jatend piny mar Tanzania. Picha mineno kar ng'eno picha mar jo Kenya ma picha yuket kar kae kirange kendo gisebedo kata ka giketo kendo gikwedo sirkal. Mano gigo mano timore e pinyno mano mar Tanzania ahinya nego mbui kachiel koda ka weche moko mane odhi ataro mar ratiro mag oganda. Martha Karua gintiere kar kae. To kata kamano gima ntiere kar kae telo mano mar Chadema bende koro
okweda ahinya duoko makamano kendo giwacho ni duoko manolandi kata kod National Election Commission mano ka giwacho ni gin fabricated, onge yie kod duoko mabende nitiere kar kae. Higa mar 2030 mano 2030 mano iwacho ni dhi bedo kacha ka irango ni mane tam masani manga moyiero sani dhi bedo kacha ka tieke tam mare president moyiero sani mano president elect mano Samia Suluhu Hassan mabende koro nitiere kar kae. Ite mara adek bende wach mar Suluhu bende olose ipenjo wech mathoth ahinya kalure kod gino mane Nyerere bende oyie kata gigo mane Nyerere bende oting'o mana ng'eni nitie kar kae mie peke ite mara adek. Iwacho ni gino mane Samia Suluhu ogeno ni odhi ting'o. Iwacho ni baba alisema mwalimu alisema mano mwalimu Julius Nyerere ochal nade nyaka sani. Cleophas mana kicheko ite ariyo kanyo iwacho ni koro jatend piny Tanzania moyier Suluhu Hassan koro rito chamo muma bang' ka nolande kaka jaloch bang' yudo ombulu tamalo 98 kanyo. Wach ma jogo makete tesre kata ma kwede opinga ahinya ka giwacho ni mano miriambo, ni yiero nokwal, yiero nokotimre yo makare. Ka giwacho nang'o? Nonenre ayanga ni ng'anyo manotimre piny mar Tanzania chieng' mane go kura manotimre bombe duto kare en ng'a manogo kura mochopo kwan makoro iwacho oland godo Suluhu kanyo ma wach mabende koro miyo koro duoge pacho ka wayudo kanyo Martha Karua ma en jatend duond od bura mar People's Liberation Party kachiel kod mane en governor Mama Kwen Kivuta Kibwana koro nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo mi owuoye ane e wach yiero mar Tanzania ni to ang'o miyo ling ka giwacho ni yiero no ne ni kod chochni mathoth ahinya kanyo ma be giwacho nang'o nenore ni kinde ni ok en jumia mar tiyo ne oganda to en mano mar koro tielo jotelo bede kom koro kaka jumia wantie riwruok ma wantie kanyo Kenya, Uganda, Tanzania kod pinje moko ka riwruok mar mondo mi otino oganda koro giwacho ni koro kaka sani ni en mano mar ok en tiyo ne oganda koro gidwaro jatend piny Kenya William Ruto be mondo mi owuoye wachni ma wach bende tie kanyo Cleophas enang'o jakom riwruok mag pinje Afrika nowuoyo e mbui mare mar X ka bende nopuoyo Suluhu kuom yiero mare kano wacho nang'o loch ma kamano nyiso nang'o ni jopiny ma Tanzania ni kod geno kod jatend pinygi moyier Suluhu. Wach ma bende koro nochiwo ng'ur ka gi kacha ka giwacho ni to onyalo wuoyo machal kamano to ng'anyo to notimre piny mar Tanzania chieng' yiero. Cleophas kiduoge ite mar adek koro iwacho ni penjo nitiere mathoth mano kalure kod ling'any mar Nyerere. Nyerere ne nigi dwaro mane? Cleophas, Nyerere ne gidwaro mar piny mar Tanzania nobed e twech achiel, nobed kod riwruok manobiro wach mar undugu manoriwo dhoudi duto te mag Tanzania manene kaka achiel. Ma nitiere miluongo ni mainland man Tanzania, kaso nitie mano mantie chuny pi man Zanzibar. Notimo matek manokelo riwruok ma pinjegi nobedo kanyakla. Mane gibedo kanyakla ma higa gana 1961 ne en kod lek mane kwe nobedo manomiyo duond od bura mar TANU nodhi oriwre kod mano mar Zanzibar ma iyudo ka koro sami chung' milaro lemo kamagi Cleophas iyudo ka jagono malaro tend piny Tanzania kod mano malaro Zanzibar kucho gibede kweth achiel kanyo ma ne kelo tudruok motegno ahinya. To sigana ni wacho nang'o nobiro mabende koro seche moko nobedo marochre mantie kaka jogo ne ng'iyo jowetegi, nitie kaka jo Zanzibar ne ng'iyo jo Tanganyika koni ma iyudo ka ndalo Magufuli wacho ni notiyo kanyo to bentie kaka ne dio ji kata ute fwambo bentie kaka ne sando kanyo to kata kamano mainland man Tanganyika ne nang'o amane ng'atgi kata koro weche ne dhi matek to ne gibet abeta kanyo koro iyudo ka gima koro biro timre yiero mani Cleophas en ni Suluhu ne en nowuok Zanzibar koro Magufuli kanotho nodhio okawo telo kanobede telo koro nodok e yiero Cleophas koro en moyiere kaka bedo jatend piny Tanzania to ng'e ni Zanzibar kucho bende kumoae oyier ng'ato manyiso ng'ani koro jalupne manyiso nang'o mainland man Tanganyika kae koro nenre ka gima wanono giwacho nang'o duondgi koro ne piny
telo duto te odhi Zanzibar. Koro lek mar Nyerere mar twich nobed achiel cha koro iwacho ni nitiere ka gima koro biro maweth kae. Kamano nyakora mojongi kiwuok e ite no mar adek kanyo ng'idonje ite mar abich kod mano mar auchiel kanyo ng'id thuolo mano mar abich kanyo no wasetieko kanyo mar Raila Odinga kod mano mar ODM to akono bedo kacha mar Oburu Oginga. Ite mar auchiel kanyo nitiere masira mano mar senyruok mar lowo mabende okelo kwan jogo ma owito ngimagi. Ang' some kanyo ite no mar auchiel magi jogo mabende osebiro kumoro achiel mar neno ni gino chopo kare. Migawo mar arita nitiere mano mar defense mabende obiro mano mar jolweny. Migawo moko bende moko mag sirkal maneno ne diere jogi oyudo resruok e yo makare. Jogi kwan gi oidho nyaka kwan 26. Kanyo nitie lendo moro moketi ang'ena ng'we thuolo mar kale kanyo ka wasudo nyime to mano e gimoro ma bende osebedo kaka kelo kibaji ahinya. Wach gima moko bende pod olal pok oyang kama gintiere Kizito kapok odhi ite mar abiriyo. Cleophas midhiero koro nitiere kaunti mar Elgeyo Marakwet kama lowo nosienyore kanyo makoro gi lak sechegi jogo moseyangi nowito ngimagi gin oganda maromo 26 ka mago miwacho ni koro olal mapok oyudi romo kwan 25 kanyo. En masira mabende noland kod jatend migawo mar arita Murkomen manowacho ni rowere mag NIS maromo 100 oseor kanyo mar mondo mi okony kanyo. Waneno kanyo ndeke mopogore opogore mago mag arita nitie kanyo mar mondo mi okonye reso. Koro gilak sechegi pod imanyo oganda go makoro iwacho ni pod olal. Cleophas nen masira malit ahinya ka lo koro sienyre lo ridre koa wi got biro dio jogo mogedo piny kachacha. En lo maridre matek iwe mana ni pi river Nyando ringo kata or Nyando ringo kanyo. Koro magi midhiero Cleophas ma jogo modake tie kuonde motire gi malo bedoga sama lo koro sienyre gi malo molo to kinde makoth osechwe malo bedo mang'oyo koro sienyre to biro ma otim masira machalo gi kamae. Osebedo ka kotimre kuonde mopogore opogore makata gi lak sechegi koro nitiere jogo mabende koro medo gol kitero kuonde mopogore ka koro luoro nitiere ni kata gwenge no nitiere kuonde mabende pod nyalo medo sienyre kanyo. Koro en mana ote mag kuyo kod lit moro ne wede mag jogo mowito ngimagi kata jogo mabende koro nitiere osiptal wakoyo negi chang kanyo mapiyo Cleophas. Kamano nyakoro mojongi ite mar abiriyo ka wasudo wayudo ka nitiere nonro mabiro tim kod jogazeti mano mar Daily Nation kendo giyango kar ka nitiere wach miluongo kata ni mob rule. Koro mojongi kirange kar kae wach ni why border violence persists on Kenyan highway. Gimomiyo lweny mabende ikelo kod jo boda ni medre mana e piny magwa ma pacho kae en sigana mompeka ite mar abiriyo. Kasani nitiere ng'eto mopogore opogore mosebed ka chaka igolo gi doho ma pacho kae kiwacho ni nitiere kwan mar igni mabende ne ochiw e kinde mokalo ne jal mane riembo apiko miluongo ni Ali Abdalla mane Changamwe mabende ne oter kuom nong'adne twech mano mar higni 40 bang'e to duogo nyaka higni 20 mano bang' ka nosechwalo ng'ur mare. Buche ma kamagi bende pod nitiere to jo boda koro yudo seyo mano kalore kod ono machalo kama iteni mar abiriyo gazet mar Daily Nation. Cleophas koro wacho nang'o sekta mar boda mane one kaka ne dhi kelo resruok mane dhi chiwo tije ne ji mane dhi bero weche mag wuoth e kindego ma seche moko nyabedo ni apaya ne dhugni kod nyamburko to no ng'ato nyalo pasre kod apiko. Sani kuro odonjo ka koro ng'ere gi weche mag rocho kwe wechego mag kawo chik e lwetgi mag wacho ni weche monego bed ni gikawo gichwalo ne chik gichwalo ne obila gikawo e lwetgi mano oting'o nyaka wang'o jogo magiseyo ni okoso. Koro wach ma kamae iwacho ni oseng'ad nyaka buch twech ne jomoko madhi higni 30 to mae bende pod ok mon gi timo timbe machienglogi tinge ma jendekegi ma ineno kanyo Cleophas gwenge mag Luanda kuche kaunti mar Vihiga ne giwang'o nyamburko mating'o ji 14 mano barabara ma Kisumu kadhi Busia kucho ni notuo machiel kuomgi kanyo ma bende kidhi gwenge mag Thika kaunti ma Kiambu gweng' ma Makongeni bende nyamburko moro notuo machiel kuomgi
nyamburkono ne giwang'o. Koro iyudo ka gin jogo Cleophas ma ajali kotimore to pogi nono kata ni to ajali ni otimre nade. Iyudo kata ka ajali no kel koda piko to gima gikawo en nang'o, nyamburko man kanyono ema gitiayo mach wang'. Ka giyudo ng'ano ma ichich nok timo ketho, ng'ani wang'o. Koro wach ni gin jogo ma ka ochiko kete lwetgi. Koro mae seyo maduong' masani koro japiko gintie godo. Ni gikawo chike lwetgi. Gitimo timbe ma njendeke. Timbe ma chach. Item koni mono mi giwere godo. Mano mantie kanyo kawo chike lwedo nikech koteri edo kata ting'ado ni burano. To bedo moro mapek ahinya kata kuomi kama intiere. Nyokoro mjang somite maraboro kanyo higa achiel mano mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny Kenya ntiere kar kanyo niero kama intiere Kimani Ichung'wah mano kalore kod jod bura mantiere ka giwacho kanyo niero he has a clear understanding of all government programs mano kata kano donjo kar kanyo kokawo kar mano sechoko mano Rigathi Gachagua eite mar 10 kanya kora mogi joan kisomo idhi thuolo mar winjo kendo neno jatend piny Kenya William Ruto olimo imbo mar piny Kenya kendo ka owe chenro mopogore opogore iwacho ni multi-billion projects mabende jo Western oyudo counties mantiere imbo mar piny Kenya ing'eyo kata yepo mag chenro mag thieth nitiere kata peini ekin mamoko bende mane jatend piny Kenya William Ruto odhi yawo to mana bathe kanyo iteno mano mar 10 idhi yudo thuolo kanyo mar neno Gachagua kachiel koda Kalonzo ka giwacho kanyo nade wadhi riwo oganda jo Mount Kenya kod oganda Wakamba kochopo higa mar 2020 kod 7 nitie clash bende weche mag by election koro gimakre kanyo gite weche mag siasa gi nyaka ite mar 10 kod achiel mano mantiere kar kanyo ka wachiko ka dwach marimo gi Kizito ka warango weche mag tuke mantiere toke gazet mar Daily Nation ng'en wanya yudo ne thuolo maneno gazet ite mar 10 mokwongo kapok odhi ite mar 10 kod achiel mano mantiere kanyo wacho ni Western gets multi-billion projects as Ruto ends tour. Cleophas jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe mag ndalo 4 e gwengego mag imbo mar Kenya. Limbo mag chwalo wechego mag dongruok ma bende koro kineno kata peni oyudo omenda kanyo maromo bilion 2.5 kendo ntiere kanyo ute mago migero mag bechgi ni piny ne jopiny owacho nitiere kanyo. Chenro mantie kanyo bende Cleophas noneno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni odhi chiwo omenda maromo milion 150 ne osiptal mar Butere, osiptal manochak kod gavana machon Oparanya. Nowacho ni odhi chiwo gig thieth kanyo. Koro dongruok mopogore opogore nochwalo kanyo. Ma bende kanyo bende nowacho weche mag siasa kowacho nang'o jogo ma piem kode oneno ka giweth ma mago dhi lal godo kinye higa 2027 ni ng'ano mane nyalo miye luya ne en mana Mosendorela Amolo Odinga. Kalonzo kod Gachagua bende koro wacho nang'o gintie tich achiel mar neno giriwo oganda mag Masawa mar Kenya giriwo oganda mag God Kenya kachiel kod oganda mag Atol mag Jakamba gibedi tich achiel ka gidhi yiero kanyo ma bende Kalonzo nchowuoyo Cleophas kowacho nang'o ni ma kata higa 2007 mar neno ni noti kod Kibaki ne en mar neno ni oganda Masawa ne ko timne kaka ne timne mane kiwacho nang'o ni ne en 41 kuom achiel. Koro wach ma kamano wacho ni no timo kamano mar mondo mi kik bed kamano ma bende no wacho nang'o riwruok ni en mano mone oketo mar mondo mi kik sand oganda mar Masawa kendo mar nen gi nen wang' opogore. Kobire wechego mag yiero madundo mabiro Cleophas siasa ni kuro tedre kendo kochopo tarik 27 dwe ni idhi tim yiero kuonde mopogore opogore kuonde chung maromo kanyo 26 to Cleophas Sifuna ma en jagoro mar ODM wuotho kendo nyentie wadhwat nam chumbi kucho kowacho nang'o onge jachung mar broad base jachung ka jachung ochung kod chama ma bende koro nodhi go debe ne jachung mar ODM to bang'e no jakom mar ODM Wanga bende nyodhi kuro kolwe ka bende ne gintie kanyo mano wacho ni jochung mochung kanyo en mar broad base nikech jachung mochung gotiko mar ODM jachung mar UDA nowene thuolo mar mondo mi ochung manyiso ni duto isiro gi kod broad base koro kanyo tie broad base kod chama koro en ang'o kanyo bag nitiere kae jogo chung gi broad base koso gichung kod chama nying mane madhi bedo kata ka erango wach malich anya mantiere kanyo koro mojong waranga ne itemo gik mar gazet mar Daily Nation kae ka watieko gazet mar
Daily Nation okinyi ni makawuono New York Marathon iwacho macha nen clean sweep. Jo Kenya oyudo osimbo gi duto. Jatend piny Kenya omiyo gi poch gi pak. To wiye kanyo bende nitiere jang'wech matuklu marahuma Eliud Kipchoge otieko namba 17 e ng'weye mag New York Marathon. Kendo kama ne gintiere New York City Marathon kae Kipchoge gotieko kacha kendo koro otieko ng'weye makamagi. Wacho ni ng'wech modong' modhi bedo koringo oringo mana for charity. Mano mar chiwo kony kata mar neno ni gigi bende ochopo e yo makare. Obiri kachiel koda ka Kipruto ne obedo kacha opara manyime bende mar kawo midila e ng'weye machalo kamagi. Wacho ni Kenya iwacho ni en mana show of dominance. Mano kama ne gintie kae. Ka otieko gi weche mag tuke makama ka wadhi nyime. Cleophas iwacho ni tuke kelo mor kendo wan koro amor kaka piny Kenya ni weche mag ng'wechgi golo oko ahinya kendo miyo bandechwa fwadhore. Koro en puoch kod pak ne Obiri, Kipruto kod jowetegi manotimo maber. Eliud bende oseketo chia makare, osetero nyingwa malo kendo oseloyo mich mopogore opogore kanyo. Makoro kama koro chopo ni koro wacho nang'o Eliud koro nende ka ng'ama koro wuok e ng'wejego kendo osetiyo matek ahinya Cleophas, wamed mana timo kinda. Wajiwo rowere, wajiwo nyithindo mar mondo gitimo orako mosiko manyalo chopo kata gode mantie Kisii kacha gichop kanyo gitimo orako ni kanyo bende ber kod timo orako Cleophas ka watieko Oburu no wuoyo kaka ngima Raila nobedo ngeni ji osebedo ka wacho weche mopogore. Koro wach mano wachcha osekelo kata gonyruok e chuny jomoko. Wacho ni Raila ne tuo ne remo ne opote obwongone manotem thiedhe piny Kenya kata yedhe manomiye manotiyo godo ne teko gi ng'eny manomiyo kata koro nojony manemiyo kata wuodhe moko mag siasa kata dhi Migori iko gere no kodhi kanyo manomiyo koro gidhi nyaka India kucho nothiedhe nobedo kako betno. Koro wacho nang'o ngima dhano en mana kamano en gi kindene. Koro wan bende kata waywak malich kamano wakaw mana giero kamano mago mana chenro mag Nyasaye. Ero kamano ahinya Eric Kizito weche thoth mantiere kar kanyo koro mag jwang' kanyo maketo gazet piny wada donjo ka weche mag tuke olos kar ka waduogo koni ka weche mag tuke gi chal nade. TM Liso Demba osedonjo kar kae coaches Walter Ojwang bende dhi bedo kod kar ka achiel e chenro ni mar rupiny ka wanono weche mag tuke. Weekend ka nitie penjo moro mano penja takiani nitiere kar kanyo ka dipo ni ng'eyo nyadende no ikone kanyo ni Mama Aida Odinga manye ne jathum miluongo ni Akinyi Nyasango mane thoro were. Penjo ma nitie kacha ni Oluoch Akinyi Nyasango cha to noweyo wera koso notimre nade entiere kure. Akiani dhi penje ni gin kanye koso wadhi rango gwenge wa wadhi sango wa manya Akinyi Nyasango. Mano penjo maduong' mane Mama Aida Odinga openja chieng' Tich Abich. Penjo maduong' mabende wabiro kaka pod wamanyo Akinyi Nyasango pod ower koso entiere kure king'e konwa kama entiere achiel kachiel. Wada penjo ni wendegi to gintiere kure to wayudo gino machal nade. Nyinga Cleophas Oroja gi somo kanyakwar mokeo nyaka Sango Riti Masani duoka kod weche tuke kete manaka. No heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Samora bedo pinyi dendara Autokenda kajane koenara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe.
Wang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwango ajwanga nikech onge berne kata matin. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're